Mar The Aga Khan Development Network oyudo omenda maromo milion 100 kowuok kuom German Finance Corporation. Omenda mabende ibiro tii godo e konyo kedo kod tuo mar COVID-19 ahinya e ute thieth mayudore e gwenge mag Western Kenya. Jatend omenda e riwruogno ero migosi Alex Mano owacho ni gibiro bedo ka gitiyo kod duonde gi monywando kanyakla Aga Khan Foundation, Aga Khan University of Nairobi kod Aga Khan Health Services mar chako projects makamano ero. Migosi Mano bende owacho ni ute thieth mag counties kaka Kisumu, county no ero ma Migori, Busia kod Bungoma biro yudo kony mag omenda go eko. Omedo wacho ni chiwo omenda makamago eko geto kelo yote weche go eko mag chiwo thieth e ute thieth go eko. Migosi Mano oloso odiochieng' ma kawuono e od thieth ma Kisumu County Referral kuma bende ochiwo PPEs manengo gi nyalo romo milion 1. So I'm pleased to be here today to present to KRCH a set of PPEs including face masks, latest gloves and other equipment to enable to support their fight for COVID. And we look forward for the ongoing cooperation and the support and partnership with the KRCH. I want to take this opportunity to thank Aga Khan Foundation and Aga Khan Hospital Kisumu for the donation they have brought to us today of face masks, clean gloves and sterile gloves. This will go a long way in our fight towards COVID. As you've noted, at this time, these PPEs are very expensive in the market and not easily available. So it has come at the right time that will assist us give services to our patients. We look forward to the continued collaboration that we have started and is still ongoing. Aga Khan Foundation kuom kony magi konyowa kawuono Kisumu County Referral Hospital gikelonwa gik miluongo ni PPEs makonyowa geng'o seche ma wan gi shida mar tuo mar corona. Koro wadwoko erokamano maduong' nikech gik gikelonwa gik miluongo ni gloves, gikelonwa mask mabende warwako makonyowa e seche ma watiyo e ward nikech ka ung'eyo sani tuo mar corona nyocha biro to kendo tuo mar corona pod dhi mbele. Koro chunowa ni sa asaya nyaka wati gi gloves kendo nyaka wati gi gimiluongo ni face mask manyalo gonyo mondo kik wayud kute mag corona. Wachako wadwoko erokamano ne Aga Khan Hospital and the Aga Khan Foundation nikech wasebet kwa konyore kodgi e yore mopogore opogore. Ka wan gi jotuo gikonyowa, wan be ka gin gi jotuo to wakonyogi, to above all wakonyore nyaka wang'o yugi magikelo bawang'o negi e osiptal ka.